structure no gin machiegni gi komno ji ariyogo Oparanya gi Joho. Gima biro kelo pogruok kata kama koro pi biro pogore gi mo en ni ei ji ariyogi ng'a mabiro sero delegates mag ODM e yo maber kata e okang' mamalo moingo wadgi ema biro yudo mbulu mar kawo komno ka jakom Raila Amolo Odinga wuok. Aparo ni mane kama entie officially nyaka sani. To kapar ni gino ni kata lwet jakom ni onengo be no yiero ng'ato makawo kanyo. Party nigi structures gi constitutions ge. To nitiere nyaka registrar of political parties e Kenya ka ma cheko weche abilago. Nyiso ni chik nyaka bilu to chik wacho ni kagi gik kanyo to delegates biro go ombulu. To ng'amo yudo mbulu mang'eny onengo bed ni kawo. Koro ka Joho osero delegates mag chama e yo mamalo moingo Oparanya, so be it. To Oparanya otime e yo mamalo moingo Joho, that is it. Mane kama wantie kaka. Erokamano ahinya. Ken bende nitiere moko kuom ote ma bende moko kuom jopiny nopenjo kong mondo yiero mag gwenge kaunti mano ma Homa Bay nitiere achiel kuom jopiny ma bende wacho ni ok otayo yo ma uyanga. Generally ano kadwa wacho weche mag ODM. Mano mar UDA ok ODM. No, nikech ODM pod nie pach. Nikech okele. Ok adwa wacho weche mag ODM nikech